Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV ni wang' sama yudo weche manyien e chenro mar kagi kacha. Nyinga Ochieng Emmanuel. Aput manono komishona mar IEBC manyocha ochungie tich Arin Masit otieko chenro mag winjo neno kendo koro chako chenro mandiko report mare. Apudno motele gi Agri Muchelule obedo gi romo mare kawuono ka Masit kokalo kuom okil mare Donald Kipkorir romo kochung' motegno ni onge ketho mane otimo e kinde yiero mokalo. IEBC bende wacho ni Masit ok owinjore makileme duolno wirani ne ok otayo chenro mag yiero e yor chik. My lord, it's not enough to allege conspiracy, but the tribunal must show that Cherera 4 had common intention, that their minds were at Edom, and that they jointly conspired to subvert the electoral process. No evidence was shown whatsoever. No evidence was presented before you to show such conspiracy between Cherera 4 amongst themselves, or Cherera 4 and the Azimio leadership, if it was Azimio they're referring to. In fact, the evidence was given, my lord, that Commissioner Arin Masit and Commissioner Wanderi didn't like each other. Chebukati himself told us they didn't like each other, and they're supposed to have conspired. How do you consult someone you don't like? That's their own evidence. I think on our part we consider that every criticism that there was went to enrich this process, and it will not be taken in any other manner. Democracy, the rule of law, and all the attendant issues are always difficult issues, and they are usually work in progress. And so it is in that light that we take whatever there is that has been said about this tribunal. Senator Manandi Samson Cherargei dwaro mondo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ochiw luor ne jatend piny Kenya. Kan lose alame kar chuod bura ma Chesumei, Cherargei ose Odinga kuom doke weche mag yiero moyango ni ne oserumo ka koro piny owacho onego mi thuolo mar tiyo ne oganda. Ose okang' mar dwaro kawo okang' ne jood bura mag ODM manowendo jatend piny Kenya kar jot mare koyango ni kar jotno en kar jotelo duto kod oganda duto madwaro limo. William Ruto is the president for all Kenyans who voted for him or who did not vote for him. And therefore, it is only fair that you allow members of parliament from any political party to meet the president, because State House is a public office. It is not a private entity. I want to ask my brother Raila Odinga, you are a statesman. Can you stop these things of undermining the will of Kenyans? Because the votes of Kenya is the voice of God, and the Kenyans voted for the benefit of our republic. So, wewe sunguka Kenya mzima, uende mpaka wapi, lakini I want to assure you, William Ruto is not a person you can intimidate or blackmail. He will transform Kenyans. And we are aware that wewe uko na Masanbalat na Tobias. William Ruto hatasikia maneno yako, ataendelea kufanya kazi kwa ajili ya watu ya Kenya. Na tunajua hii mambo ya IEBC wanasema. IEBC, we pass the law, me and Mheshimiwa in parliament. Let the selection of IEBC commissioners ongoing, regardless of the IPPG that they are trying to push, because we are moving away. Riwruok jopuonj mag ECD pachoka kuno peto chiwo milome mar buogo dhi ng'anyo Ponitent County ahinya to Homabay okoloso weche mag kelo wich bar ne jopuonj ECDE. Kuno peto wacho ni ywak jopuonj mag ECD County Homabay osechopo negi, kendo thothgi kale chandruoge mathoth kaluwore gi lwasi marach mar tich kod osara mane piny magiwacho ni jopuonj go yudo. Jakom kuno pet pachoka Lawrence Otunga wacho ni jopuonj mag ECD County Homabay osach gi ng'ado e tok chik, kendo nitie kata maonge ma onego ndike tich e mongirore to nyaka sani pok omigi barupe mag tich. Okoni poni gavana ma Homabay Gladys Wanga ok obedo piny gi jopuonj mondo gilos weche go. Thuolo ma juma achiel mabiro to gibiro bolo gigi mag tich piny nyaka chieng' moro winj ng'ur mag. Puonj nigi rent, japuonj nigi nyithindo moleo go de dot to konya tere sikul. Salary en minus. Wakwayo gavana ma Homabay County winje ywak mar jopuonj ma Homabay. Jopuonj gi sando nang'o? Wadwaro
bonus mondo mi ochul chakre Julai. Kendo wadwaro ng'eyo nang'o miyo jopuonj moko ni permanent to jopuonj moko isando iduoke contract. Kata momo wirbe ko ne onge. Japuonj onge mogo. Japuonj kata kitenge morwaki bende onge. Wabro chiwo notice mar barua ne governor kendo police. Jopuonj ma Homabay bro kawo gigegi mag tich giketo piny. Kendo waonge affiliation kod jasiasa mora mora. Gige watimo kendwa kaka jopuonj, buche wa sponsor kendwa gi pesa wa matin mung'adono. Koro yieuru mondo duoknwa pesa wa, yieuru mondo bed kodwa piny kaka jopuonj mapuonjo nyithindo. Mondo mi kiny wadhi e klas ka chunywa mor. Ang'o momiyo there is disparity in our slips? Jomoko are in permanent and pensionable and Jomoko are in local contracts. Madhi retire on 2027. Please, wadwani mondo wabede round table, mondo wa harmonize this thing, please. Sani pesa biro ne gik bak go read negative. Japuonj onge gima nyalo tiyo ka dokoro dala. Nyathi obede dot, iti wuok dhi puonjo nyathi ng'ato. To mari ti we dot. Landlady kata ka landlord beriti. Jomodong bedwari ni ong'eni tiyo. Fair be idhi tiyo godo pile pile. Ageno ni ng'ur mag jopuonje mag ECD go ibiro winjo ndo miyo konygi giweg bedo kod mirima mathoth. Gikone to ringre jakuny mula mosebedi kimanyo kuom thuolo ma jumbe adek e gwenge ma Sigalagala e kar chung bura ma Ikolomani noyudi. Ma kelo kwan jogo manowito ngimagi e masira sienyruok mar kar kunyo mulano. Chopo 4 ka jogo mane menyo nonywando kweth manowuok e gwenge mag counties mag Nyanza kod Kakamega manotiyo kanyakla ka giyudo ringre no mane osechako kethore. Piny owacho county ma Kakamega okwayo oganda mondo orure mapiyo mar go lipot poni midhiero muoch mar yudo jolony mabiro konyo mapiyo. Bende gikwayo oganda makunyo mula mondo ket arita margi nyime ka girwako lewni kod gigo modwarore e kinde ma gichwalo chenro megi. We need to strengthen the resilience team, and I was very glad to find that the Kakamega team already have a resilient team. Only what is lacking is empowerment of the same, and this can be best done by our county governments so that the resilient team have what it takes to ensure that they act and execute their duties without any hindrance. Just like security, safety starts with us, and therefore it is important that we also train and equip our people with lessons that help them understand, appreciate safety, and even be able to detect areas that are likely to bring in gaps that would expose them to loss of life. Mimi ningeomba wasimamizi wa kazi wakati ambapo mnaangalia maslahi ya wale wachimba migodi, ile material mnatumia kujenga zile shimo, ile material at least ikwe strong kidogo, ndio at least mtu akiingia ndani anaona ako mahali pale pako sawa. Wametuletea vifaa kwa lugha ya Kimombo PPEs za kujikinga, za kutumia kwenye mercury ndio isiingie kwa blood capillaries. Pia wametuletea helmet ambazo zinakinga kama huenda mawe yataanguka utukiwe kwenye shimo yazuie impact ya ile mawe ama ya to protect vizuri. Pia na gumboots ambazo watu wanafanya na kuna mawe kule ndani yasije yakawadhuru miguu. Poni koth oko chwe kuom thuolo mar dweche adek mabiro to gwenge mathoth kama oting'o mag Nairobi biro bedo kod midhiero. Man kaluwore kod jolony e weche mag ler mar alwora kod pi mawuok e piny Kenya ma oyango ma e kinde romo mar 41 mar pinje Afrika e wi pi. Motisi ni African Water Sanitation mobagi e piny Cote d'Ivoire boma ma Abidjan. Jatatije kambi mar keyo pi Limuru Bi Margaret Maina kane twake romono oyango ni oro mamedo neno e piny Kenya nyalo biro weyo ka ipimo ne oganda pi magitiyo godo chieng' kod chieng'. Kama biro weyo ka thoth bombe onge kod pi moromo poni potho kochwe mapiyo. Korka kore Laktar Leonita Sumba men jakom mar joma mine molony e weche mag alwora kod ler gi pi yango ni gintiere chenro mar keto kenge ka gitwak gi jokanyo mar manyo yore mag puko pi taka makare
Marketolere Auche kod nembe. We are giving water once a week because we have to wait for the dams to recharge. If there are no recharges in the next 3 weeks, we won't have water to supply. And the worst thing is also the wells that the public have been using, the four dried up. We are having a crisis. That means people will look for water from untreated sources. Our rivers are polluted, so people cannot go to draw water there. Maeneo mengi Kenya kumekosekana na mvua na kwa hivyo kumekuwa na ukosefu wa maji. Maji yamekuwa chafu kwa sababu ya watu kurusha uchafu kwa maji na kurusha maji ya choo pia kwa maji. Kwa saa hii tunatafuta mbinu zenye tunaweza ungana na Nairobi Water wawatengenezee pahali penye wanaweza mwaga hiyo maji taka. Kadhi nyime lit kod kuyo no kwako gwenge ma tingae kar chung'od bura ma Mugirango East County Manyamira bang' japuonj moro kaonge mane wach mawachore ni ne omayo omenda maromo milion 1.5 gi achudhe. Jo sekondara majing 38 mane puonjo e skul sekondar mag Sure wachore ne ochikore yawo more gwenge go kendo tho kaka luwore kod obok manondiko miyo moro ne ndiko ne ote mag buok ka oyango ni ne omayo omenda maromo shillings milion 1.5 kod ji 5 mago manochulo ne lo moro. Apisas mago bila Manga Sengera ne omole kar masirano ka gikawo ringre kendo chwale kar kano ringruok e kar thieth ma Kisiri Farol ka irito timo ne bero. Kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na threaten maisha yake akidai ya kwamba hapo sasa na nukuu barua. Huyo mwanamke akidai ya kwamba kuua sio shida kwake. Sasa tulipoona huo ujumbe tukashuku kuhusu maisha ya huyu jamaa, tukatoka tukarudi mpaka pale kanisani, tukafuata vile alienda hiyo asubuhi. Kufuata kuna kidimbwi cha maji ambacho kiko karibu. Tukaenda moja kwa moja sababu direction alichukua ni kwenda kwa hicho kidimbwi. Sasa kufika pale kwa umbali tukaona mwili ambao unaelea juu ya maji na kufika karibu tukatambua kwamba ni yeye mwenyewe. Alafu pili ako na wale ambao wako na pesa zake. Alikuwa ni kama ameuza, amenunua mashamba. Grupu mbili, grupu ya kwanza wako watu 3 ambao wako na 800,000. Alafu grupu ya pili wako 2 ambao wako with 700,000. Alafu hao sasa ukijumlisha hizo pesa pamoja inakuwa ni 1.5 million. Alikuwa na pesa. Sasa in the process ya watu kumuragai na kumudai pesa hizo ikawa problem. Tena wanamtishia maisha. That hautamaliza this week. Sasa ndio nafikiria kaona badala ya kuuawa wacha achitoe uhai. Pinyo wacho mabungoma ogolo chiemb kony ne familia 375 masane odak irogo manie god Elgon. Familia go osebedo kodak irogo no kuom higni 3 bang' kane odar gi bunge ma Elgon. Gavana mabungoma Ken Lusaka okoni pinyo wacho biro dhi nyime gi chwalo kony ne familia go masane kadho e ngima matek. Austin, chukulia kwa Mike kuja kwa. We have had quite a number of needy people seeking support from the county government, and through our special program department, we've also been asking well-wishers to assist us with some food. So this is just one of the first programs that we are launching to assist the needy in our county, because it is not our wish as a government to see anybody suffer anywhere. So today we are flagging off some foodstuffs to the needy people. They will be given within the county, and this will be an ongoing program. Tunaomba tu wafanye suluhu ya kudumu katika pango hii. Ni afadhali sana, si kesho ndaomba tena, waje nijitafutie mwenyewe. Watupa makao kwa ile Mungu ambaye ataweka mbele yetu. Nasema kwamba asanteni sana, na kwa ile bidii ambaye muongoza na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, hekima na maarifa kwa ajili hii maisha hii
ninaamini it is the first time kwa watu kama hawa kuona tukiteseka kama hii. Gavana Martha Kenithi Muthomi Njuki othicho kolesen duto mag ohand loso kendo uso kuong e county no. Kodwaro mondo nonro manyien otim mar mich mag lesen go. Njuki bende koro dwaro mondo migawo mochung' ne weche mag ohala e county no otim nonro kendo make johala mabiro balo kod chik makamano. Kaluwore gavana no johala e county no osebedo kaloso kuong kendo uso maonge lesen, chendo mowacho ni keto ngima jodak kama ng'aw. Kabende nyaka sani rowere mathoth osebedo ka wito ngimagi kaluwore gi math mar kuong mabandi ahinya to e gwenge mag masawa ma piny Kenya. Nimesema kuanzia mwaka hii katika Tharaka Nithi County, wale watu wote wako na license ya brewing katika Tharaka Nithi County, kuanzia leo nimeikata marufuku, wa apply tena mpya. Kama mtu wana license ya EABL ya Kenya Bureau of Standards, hakuna factory ya pombe utafungua katika Tharaka Nithi. Ni tabia mbaya. Wewe kama ni baba wa nyumbani, chunga mboma yako, wachana na pombe haramu. Kama unataka kunywa pombe ya ukweli, fanya kazi upate pesa ya kunywa pombe ambaye iko na manners. Nyako Ramogi kamano kuom bedo koda e chakruok nyaka giko weche manyien mag kagi kacha. Par ni mano ke giko mar weche manyien odiochieng' ma kawuono mesa makawo weche manyien odich kendo ipuodho ichungo kendo idoyo makare kendo iketo makare mondo mikango chopo kinde mag odhiambo saa 1 kod saa 3 ibed kod ng'eyo kuom mago matimore pacho ka to kod pinje ma oko. En thuolo mar bende yudo ngoma wake. Nyinga Ochieng' Manuel.